Tend duond buche samana mar ODM til machielo no wacho ni gibro yango jal madhi kata magidhi siro e komno matend piny yiero manyien kam jatend duond buro nogo Dr. Oburu Oginga e sach nyasi mar choko omenda ne siro grube mag joma mine sub county Manyando nowacho ni koromo giko higani to kod duond buro nogo biro keto ayanga jal magidhi siro kama bende kata kamano to nolero ni yudo pok maromo milion 10 mano e apis ma jatend piny William Ruto e siro chenro no nomiyo yango gi kanyono ni bende gibro siro Ruto e tielo mar ariyo mong'ere kaka two-term mondo mi odogi e tend piny. Mabir kino bende giwacho ni gin kaka jokanyo mag duond buro nogo kata kamano gibro medo keto lwasi makare kod yango chung' ma gidhi bedo godo e yiero ma higano mabiro. Why is Oburu still just keeping quiet? Why is he not starting negotiations with the Ruto government? Why is he too slow? I'm not too slow. Election is next year in August next year. We still have more than 1 year to go. And if we try to make a coalition arrangement too early, we are going to give our opponents some clue of what we want to do, and they can shoot it from far very early. So we are not going to give them that opportunity. We are not going to give them that privilege of making known our intentions too early. We are not going to make it, but in any case, we are going to make it before the end of the year. Wananchi wa eneo hili lazima kura zetu ihesabike wakati unaofaa. Lazima kura zetu zihesabike, tufanye Mheshimiwa Rais William Ruto apate awamu wake wa pili. We are here today. The registration for IDs is going on behind these tents. The registration for voters is going on. This region has close to 1 million voters who have not yet registered. Kama watu wa ODM hatuwezi kuwa kwa muungano yoyote ambaye itakuwa na mtu anaitwa Gachagua.